ni waluma otendre gi weche mag siasa e pacho ka koro wang'eni wach mar romo mane obagi kawuono mabindo tele gi jatendo Azimio la Umoja Raila Odinga e alap ma Jacaranda bure Nairobi. Ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga koro dwaro ni jotim nonro e rang'iny mar piny ngima ore pacho ka mondo bionon matut ewi kaka yiero mokalo notimore kendo giket ler mbui kod masinde mane otigodo gi IEBC. Raila mane obago romo mar siasa lap ma Jacaranda kawuono bende koro bwogo mar nyanyo e lela mane en jakom mar IEBC Wafula Chebukati, Commissioner Boya Molu gi Abdi Gulie ma wacho ni nodhi nyake ode mar mondo ochutne gi mit bilie mondo eka gilok chal mar duoko mar yiero mokalo. Jafumbo mar Eric Owenga miyo waler mar wachni. Kweth mar Azimio nochako odiechieng' margi e karalam ma JTM e kadak madon home mano e kar chung' odoro mag Embakasi East. Bang'e ne gimolo nyaka e lap ma Jacaranda romo bende ne en margi mar ariyo jumani e bore Nairobi ka. Injinia Daktari Odinga e telo mare mokwongo tok ywaruok ewi duoko mar yiero ma higa mokalo nobwogo chiwe lela picha ma itudo godo Chebukati gi lange adek ma owacho ne odhi lime kinde yiero mondo giwinjire ewi duoko. Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuonga nataka niwaulize hao mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Unajua kama mimi niko na picha yao. Halo? Bwana Chebukati na Bwana Gulie na Bwana Baru, unajua kama Bwana Tuju vile ako na runinga, ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa nyumba yake anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikwe siku nyingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona vile kura ilibiwa kila pahali na tuko na baba. Odinga nosemo kalo Chebukati, Boya Mulu gi Abdi Gulie mabende ne ochung' gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo kawacho ni apisasgo okoromo bedo e apis makamano. Juzi mliona ati wameweka hapo sasa ati tribunal ya kushtaki Cherera na wale wenzake. Mama Arin Masite amesema ataenda. Nataka nitoboe. Bwana Mcholule na Bwana Chebukati ni manyumba. Yaani mabibi yao ni dada. Na bibi Wetangula vile natoka hapo. Wetangula, Chebukati na Mchelule are brothers-in-law. Manaka jotelo mamoko mag Azimio giramo ni onge dok chien to mitagi bigi yudra tichgi. Nobody will steal our destination. Mungu akisema ndio, shetani hawezi kusema la. Kwa hivyo, we will insist on high discipline going forward in accordance with Constitution 2010 ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. Tangu watangaze matokeo ya badia hawajatumia katiba ya Kenya. Kenya inaendeshwa kinyume cha katiba. Na ndio unaona wizi umeongezeka na pia ameteua watu ambaye wamekataliwa na katiba. Nataka muelewe ya kwamba baba hataki nini? Handshake. Wagabi wanasema hataki handshake. Wagabi wanasema hataki handshake. Kwa sababu baba hana maana ya handshake na watu ambao ni clueless. Watu ambao hawana mpango, planness. Kweth no koro oriedo romo magala moro e pacho ka mar sundo sirikal mar UDA okeya peace ka Jumapil mabiro romo maduong' ochome kadak ma Kibra. Today we ask Kenyans to totally reject all these policies and demand that UDA resigns immediately from office. Sisi tunakataa mambo ya bottom up, sawa. Ndio sababu tunataka kusema we want to say no to root on bottom up. Tuko pamoja. On Sunday tutakuwa na rally pale Kibera. Tukitoka Kibera
tunaenda kule Machakos. Tukitoka kule Machakos, tutatembea nchi nzima. Kisha tukuje tumalizie hapa Nairobi. Romogo bende no yuore gi jo od bura mathoth ma otende gi Azimio kagiwacho ni ok gibi mindni kendo gibiro chung' motegno e tok Odinga nyaka giko. Wangapi wamekubaliana na yale baba amesema? Baba, any government that cannot feed its people has no business being in office. Watu wetu wako na njaa ama nyinyi umeshiba. Koro liet ma siasa chal kama bro tedre e thuru ka kinde mabiro mano kalo rekod okang' ma riwruok mar Azimio la Umoja chano kawo kinde mabiro mar rakre kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelie kod migosi Ruto. Odinga gi Lange oramo ni ok gibi dok chien mano ni giketo piny owacho e yo ahinya to kalo rekod yiero ma higa mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi.